Jopuonj sikunde mag sekondar mapiny kata junior secondary school se pacho kaendi obwogo mar biro rem mar yawo sikunde ogogo kochopo jumanindo kata kinde ma jopuonjre biro dok e sikul ponono koro kondege nendo mongirore kendo chulgi osara nendo mantiere kare ka gitwa koda jofwambo e kinde ma gibago ng'any e counties go machalo kaka Machakos kaachiel koda West Pokot giyango ni gionge orak mongirore kendo omenda mimiyogi en manendo matin marich mokalo ma ok nyal konyogi ka chenrogi mag thieth bende ok giyude yo makare kaluwore ni okumba mar thieth manendo mar SHA ok ti keyo nendo makare ka gisingo mar biro neno ni girocho chenro mag somo kochopo odiochieng' nendo ma iyawo sikunde. We note that most watchmen and cleaners with no formal education earn better than these intern teachers who are graduates who trailed to get the best grades in education ladder. Furthermore, these intern teachers are overworked in their stations owing to their teacher shortage. The court has already pronounced that internship is illegal. So we want to tell them that they should be ready. They should be ready. Medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga. Kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa hospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. We are saying confirm the 44,000 teachers, and on Monday we will down our tools and go to the streets.